Yaure kamora morama intie janeno ma Lolwe Tv magi koro gino weche go mag Nonro mar Oboke okinyi makawuono ni endi ka weche mani ka endi Oboke gite pod en mana wach mar Martha Karua gi welo manyirailo walego kamano endo mabende en jachung' wadgi kata ng'ano mabobedo jalupne kapono ni oyiergi dwe mar 8 kaka jogo mabotelo ne piny Kenya. Martha Karua kaka ung'eyo en mama ma osebedo ka nitiere e weche mang'eny ahinya mag siasa ma Kenya, kochako kaka ng'ano endo mane dwa kelo lokruok e kinde weko mag higa mar 1990 nyaka e sechegi. Bende en ng'ano endo mabe ochamo buk moromo kendo en tiere koda kamano endo ma en osimbo mar degree mano ma osomogo weche weko mag chike. Gima wachre kamora mora onge gima nyien matang' medi kawuono bende odiochieng' maduong' ahinya ne oganda mantie Nyanza nikech Africities chakra achiel kachiel e okang' mokwongo county mano endo ma Kisumu biro bedo jakanyo mag piny mangima. The world will be visiting in Kisumu kawuono ni endi ka koro pinje mang'eny ahinya moloingo 100 kawuono romo e Kisumu county. Which meant the Daily Nation kind in Strength of a Woman, Return of Iron Lady, with the nomination by Raila Odinga yesterday to be his running mate. Martha Wangari Karua, the Iron Lady of Kenyan politics, who ran the country's justice ministry during one of its trying periods, now stands a credible chance of being only a heartbeat away from power. Mane wach mantiere kapono yere to koro mafabro bedo ni koro ena heartbeat away ni sa ka gimore timbre ne president kum hai marach to koro en motelo ne piny Kenya. No miye pa kod puoch mang'eny ahinya kod mine mopogore en wach maber ahinya. Raila pick appeals to women and appease Mount Kenya. Mane wach mantiere ni koro mine mor tae bende jo Mount Kenya bende koro mor ni giyudo achiel kuomgi. Mane wach maduong' mantiere. Raila dangles job to deputy raise losers in a bid to retain support. Joma nyoso yudo tije ka endi en kaka Kenneth Otiato Marende. Otiato Marende ni endi ndalo moko bori ngo wera Raila oduogo to koro osemiye tich chuth kaka mano speaker mar Senate. Makoro sani koro Marende en odhi bedo ni almost en number 3 kendo manendo mar Raila speaker mar Senate. Wycliffe Oparanya ne nitiere treasury kane odhi chung governor makaka Mega ochako tieko gini 10 chako duoge treasury. Jomoko are very lucky. Mane wach mantiere Hassan Joho bro bedo jatend migawo mar weche magoeko mag loho mano mondo mi koro konyogo jogo eko mani kuro. Kalonzo Musyoka to en nyo miye tijno endo mar chief cabinet secretary mane gimono benzo ni koro nokawo akega mi Kalonzo no we gino mano en olemo maduong' ahinya. Mano en lemo maduong' ahinya makomiya takawa mana kaliyo tiyo maber kech kodi run government, literally you'll be running the government. To Kalonzo no wacho ni okawo Songkuli obende mondo koro dhi gore ng'wech ichwo ber ka pimre yodhi opimre onge gima tek. Wan jogo ombulu wabro gocho ne joma waneno ni ber ne ji to joganda jo Kenya ong'eyo joma gidwaro. Kirinyaga nye en mor ilo kod liyo mang'eny ahinya sama ndiko ji mor kum weche go mantiere Kenya Kalanga Eldoret town nye ji mor ahinya sama Raila koro nye oseyiero Martha Karua. Kalonzo to nokawo Songkuli mabende biro bedo kaka running mate mare. Andrew Songkuli kuro dhi bedo kaka running mate mare kwa oganda go eko mag jo Masai. What Karua and Gachagua bring to the political table. Makore gima nitiere Gachagua kilang'o weche mag siasa ma pacho kaendi. Mane wach mantiere Azimio House full of political deceit and betrayal, says Ruto. Na wacho ni sani endi koro gwenge go eko ma Azimio nitiere gin jogo mok gin jo adieri kendo giero weche mag miriambo. Kindiki gidhore the good professor koro wacho ni en koro motari kaparo were gi siasa ola mondo mi opari gi modwa timo aparo nyalo dok e class mondo puonji nikech en japuonj. Mane gima koro nitiere lakini wacho ni bet ni okono yiere no endo ohinyo oganda ne mane ni gigena ahinya ni inyalo yiere mondo mi obed number rich William Ruto. Mantika pa jo somo gi jo ndiko nitiere magiteni kanyendo. Wach mar Africities Kisumu ma wach makoro nitiere kanye warwako Kisumu dala
Anyang' Nyong'o ndiko kanyo kwacho ni waroko Kisumu dala. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the Afro-City Summit, which is held every 3 years, will for the first very time this year be held in an intermediary city, in this case Kisumu City. This is the 9th summit after being held in such cities like Abidjan, Johannesburg, Dakar twice, Marrakech, and once in Nairobi. Mane wach makoro Nyong'o temo wacho kanyo endo ni gima ber ahinya ni Kisumu bende wamor kaka Kisumu sani ko yudo gini mano endo ma owinjore. Ne Kisumu dhi mbele kamano mondo dongre moloko ma entieno. Kech wan kaka koro nagi wan mane city wa. Kang'iyo kaendi and focus on Salah Van Dijk ahead of Southampton clash. Kono niendi Jurgen Klopp Liverpool was assessing the fitness of Mohamed Salah and Virgil van Dijk as they prepare for their must-win Premier League match against Southampton today. Mantie kaone wewe Southampton. Tusker kod Homeboys sani ndi koro otuere kaende 55 gor pod pogo tuke ariyo to entie points 47. Mwendene ni koro kaendi gor pod nitiere chien to Leopards ni penya ni 36 points. Mane wach mantiere seche goano koro Manchester City kod Liverpool be otuere kaendi kawuono ka Liverpool bro goye kod tim nendo mar Southampton. Ochiganga na kile achiel kachiel e weche mag weche manyien kawuono omiyo kik ibed mabor. Seche gogo eko Raila's power deal ma wantiere Oboke Star. Raila bets big on Mount Kenya women vote. Raila koro oketo mano endo maen geno ne kura go kuma Mount Kenya to gi mago bende mag joma mine mane wach mantiere kanyo endo maduong'. Former PM resists pressure from Kalonzo to be named the second in command. Mane wach mantiere Raila nyo temo ma mondo mi obed ni ochoko chiro mondo mi kikaw Kalonzo okaw Martha. Raila's power deal to bring all regions in the fold. Ena kusipna kaendi Luka Wicho ndiko choni maendi na linate mondo mikoro kel kujite piny owacho mare. Martha Karua wacho ni yiero mare en a moment for women in this country. En kinde go mag joma mine mar mondo me joma mine obed ni nitiere koda kamor. Mane ler mantiere. Nyalo somo Martha Karua koro gi biography mare kaendi achiel kachiel mondo ming'en to koro Martha Karua ni en ng'ama nadi. How Raila Uhuru last ditch efforts to get Kalonzo crushed. Odinga and Gideon troops to Wiper's leader's residence to persuade him. Kalonzo nyotamre momo ye piny ni en ok giminyise onge chuoro medebe. Mano ler mantiere kanyo. Ka ang'iyo matanga medica indika ntie Oboke malang manendo mar piny owacho my government inyalo ng'iyo pajoso mongi jondiko bende nitiere kanyo. Chibalonza's daughter honors late mama. Nyar Angela Chibalonza miluongo ni Wanda sani koro jahigni 15 wacho ni oparo min gi malich ahinya. Chibalonza's daughter Wanda maendi en nyathi ma min gi noweka jadweche 9 kapod otin ahinya kod wuon gi koro dongo en gi higni 15. Kama dhi nyime Gumbo slams Siaya MPs for linking UDM to Al-Shabaab. Jomoko nitie macho ni koro party magumbo dhi godo mar UDM en mano endo mar Al-Shabaab. En wach malich ahinya. Sama bende orengo be sani koro dhi nyime gi campaigns ge Siaya. Sama bende koro nosekawo duol gi dhi godo ng'wech. Mano e wach mantiere Nyanza County. An incredible privilege. We are ready to give our lives to retain title, says Guardiola. Guardiola wacho ni sani ndikoro giyie ma mondo mi githo mondo gidong gi title endo mar English Premier League. To nyewo dwa go kore gi West Ham mana mathin. Kata kamano endo wan wakudhe tok gi kanyo seriously. Kawuono kapo ni Nyasaye tang konyo walo Southampton to ging'e ni koro it's going to the wire. Ka gin gi Aston Villa to wan gi Wolves. The rise of the Iron Lady Mindy and kaka Martha Karua moidho Mindy wachmantiere as a mere presidential candidate. Raila Odinga picks Martha Karua as his running mate, cementing tickets reformist credential, experience in running government and quest for gender balance. The hard part begins. Mano wachmantiere koro gido chako kama tekie mogika mine nyamora inye gwenge mag Nyanza ko yier Martha Karua.
Raila picks Karua for deputy, calls a fighter with a safe pair of hands. Machini Martha en jakedo motegno mabende omi mano magin lwedo ariyo ma onyalo donje maber. Mount Kenya East dreams dashed as ODM leader overlooks Munya. Sani endin koro jogo mae Mount Kenya East gimano migi onge. Koro Raila kod Ruto nokao Central West Mount Kenya. Mano e wach mantiere kanyo. Kang'iyo so close yet so far. Muranga hope for presidency deemed. Jo Muranga medo maondo mbibombe kanya kaka deputy president sani koro modonjo onge. Sabina Chege, Peter Kenneth, Ndindi Nyoro, Wahome, gite ngama oyude onge achiel kachiel. Karua the Iron Lady poised to make history as deputy president. Mana wach mantiere. Azimio la Umoja One Kenya Alliance President nominee Martha Karua's parents, Jackson and Josephine Karua, during an interview at their home in Kimunye village in Gishugu constituency, Kirinyaga County yesterday. Martha Karagi wouldn't even tire. Maneno machimaber malicha henya. Nyagi mora nyaka ka jonyuola parone gi mora henya kod nyaragi kaka sani ndi koroneo yiere. Machimaber ka nyathini ochopo okang' makamano ing'ama janyuoli winjo maber ahinya. Kalonzo returns to run for president on Wiper. Kalonzo koro brodhi nyime gichung' kaka jatend piny owacho e Wiper. Mano e ler mantiere kanyo endo mawadhigo nyaka sani ka koro wang'iyo weche moko mag manyien manitie. Abro ng'ami weche gite e weche wa magoeko mag tuke kawuono ka antiere kodi nyaka e sechego eko mabiro kanyo. Galila wacho ni we won't look at anyone else, we'll just try and win our game. I'm sure Etihad Stadium will be full and they'll be supporting us. Maendi ena wach mateka hinya. Aston Villa ing'iyo kaka bro tugo magite gin weche mantiere kaendi. Atieko chenro mar Nonro mar Oboke kawuono wachako rom kendo e seche goeko ma owinjore mar mondo mi watieki. Kawuono ni endi Liverpool bro goye kod Southampton. Chieng' Jumapil Premier League rumo, ng'awa bedo champion mago e weche mabro kelo ni achiel kachiel. Kiki kete mabor nikech wantiere e Lolwe TV kaendi nyaka seche ma owinjore. Gini en marwa mar Jaluo.